Nyakwara Mugiajwang' chenro mar mine wacho otieno makawuono wadwa twako tudore kod ratich jotuo ndulme. Jogo manitiere kod midekre mar ndulme e pacho kae thoro kale e akweda mopogore opogore. Akweda magikale e kuonde mopogore opogore, obed kuonde mag tich, kuonde magisome, e anyuola kata e familia kama gidake, akweda kaluore kod midekre magintiere godo. Ka bende nitiere jogo mathoro wacho weche ma ok gin adiera kata gigo miluongo kanyo kod dho ngere ni myths and misconceptions ma jomoko nitiere godo kotudore kod jogo kata ka gineno jogo manitiere kod tuo mar ndulme. Mane momiyo otieno makawuono Nyakwara Mugiajwang' antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu, mano Caroline Kisuge, mano jakedne ratiro mag jogo manitiere kod ng'ol. Kalure ni tuo mar ndulme en achiel kuom tuoche makoro oket e bwo chike ma pacho kae ni en ng'ol, kendo nego bed ni jogo manigi tuo mar ndulme ichiwo negi arita makare. Ratiro margi bende onego bed ni irito e yo makare maonge akweda moro amora. To an kaka piny Kenya, okenge mage mwasegoyo mar tieko akweda ne jogo manigi midekre mar ndulme e pacho kae. To jogo makwedo joma nigi midekre mar ndulme, ang'o minyalo timnegi kata puonj mane minyalo migi mar mondo mi giwe kwedo jogo manitiere kod midekre mar ndulme. Gie thuolo Nyakwara Mugiajwang' yena mar mondo mi arwak wendo mantiere godo, mano Caroline Kisuge ka intiere kaunti ma Kisumu. Imore Caroline, iriyo nade ka intiere kaunti ma Kisumu kono. To ang'eyo ni midekre mano mar ndulme e achiel kuom gigo ma wanyalo wacho ni ithoro timo kata itemo tieko akweda mag jogo manitiere kod midekre mar ndulme. In kaka Caroline kendo jago makedo ne ratiro mag jogo manitiere kod ng'ol, kinyalo mana nyiso ni jogo manitiere kod midekre mar ndulme gin akweda mage magithoro kale kata mago ma uthoro dil godo e yori mar tich kaka jakedne ratiro margi. Caroline. Oimore ahinya. Maduong' manyalo wacho koluwore gi akweda mar tuo mar ndulme en ni tuo mar ndulme en tuo ma ji riwe gi weche mang'eny. Ok ji okawe kaka tuo kaka malaria. Koro maendi miyo ji nikode gi paro ma gala kendo paro mongachore kabisa. Akweda mag nyithindogi chakore seche moko e familia. Familia chiwo akweda nade. Iyudo ka konyuol nyathi moyud ni en gi ndulme, tiyudo ka janyuol omiyo nyithindo mamoko hera mopogore gi mar nyathi manigi ndulme ni. Maendi nyisore e seche ma nyathi manigi ndulme ibro yudo ni gideko kata ka ok giyudone otas, oboke mar nyuol mwaluongo gi kizungu ni birth certificate. Ma nyithindo mamoko ka tibro yudo ni nitiere godo. Kora akweda chakore chon kabisa momondo. Ibro yudo ni kochopo seche mitero nyithindo skul koyiengore gi winjo mar janyuol. Winjo moko mag jonyuol gi paro ma ji so e wigi miyo jonyuol moko bedo gi luoro, kendo giluoro wacho ayanga kata nosiepegi ni nyathigi no nitiere kod tuo mar ndulme. Koro e seche ma ok giwacho ayanga ni, to konyruok bende ok gimany ne nyathi e yo makare. Koro maendi miyo nyathini gini nyak, nikech iwacho ni ber ka ochake chon, konyruok ne kochak chon to miyo okonyore. To nikech akweda gi weche mang'eny, gideko kapok gichako manyone konyruok, ma maendi en rocho ratiro. Machielo ibro yudo ni koket nyathini e yath to ok gidwa miye e kuma ji nitiere, gipondo kode kata seche moko ok gimiye yadhno. To nikech koro nyathini onge teko mar ng'eyo ni onego muony yath sadi, maendi bende medo hinyo nyathi. Okang' machielo ma bende gitimo e yor akweda en ni koso tero nyathi ir daktari ma dil gobwongo manyalo konyo tuo mar ndulme. Kaluwore gi weche bende ma ji wacho, ginyalo temo rawo kod nyathi kuonde machalo kaka thieth mamoko mopogore mar neno ajuoga, ka inyisogi ni gino loki, weche ma wachore ni ndulme iloko ne ng'ato, magi bende miyo digo janyuol e manyo yor konyruok ne nyathi. To kopogore kod nyithindo, ibro yudo kendo ni
kopogore kod nyithindo Caroline moseinya kuom ng'adi bende pod ibo bedo ke ing'iso matut kotudore kod moko kuom akweda mamako nyithindo to wang'eyo ni kopogore kod nyithindo ma kata nitiere kod ndulme ma seche moko ji kwedo kaluwore kod chal margi bende wantiere kod joma mine kata kaachiel kod joma chwo ang'eyo ni in thothne intiere machiegni kata itiyo machiegni kod joma mine ma nitiere kod tuo mar ndulme to mage ma isetiyo godo machiegni to gin akweda kaka mage maging'isi ni githoro kale ahinya to mago joma mine ma seche moko osedonje keny. Caroline. Akweda magi temo kale en akweda mar familia kumonyuole ibro yudo ka seche moko familia no paro ni ndulme en gima kata ka ibedo but ji tinyalo miye ji mane dalano koro ibro yudo ka ok girwaki e yo makare ma endi miyo keny kethore makata wuoyi mosehero nyako chunye chak lokore kaito oweyo nyako ni koro wantiere gi keny mosekethore mang'eny ka dichuo ofwenyo ni dhako nitiere kod tuo mar ndulme keny kethore kabisa kendo koro yudo ka dichuo oloko kite kendo loko parone mopogore gi kaka ne en chon kaluwore gi gik ma ji wacho kuom ndulme iluongo kata ni tuo jachien koro ma miyo dichuo bedo gi luoro ma koro wacho ni okonyuomo ng'amo winjore koro kethruok mar keny osebedo mamalo kabisa. Gimachielo bende makelo shida en ni yedhe ma joma nigi ndulme tiyo godo nengo gi ni malo koro seche moko dichuo neno ni pesa mitiyo godo e ng'iewo yath nitiere malo ma chunye jok nikech yedhe gi gin gik ma ng'ato muonyo gi e ngimane te. Jomoko bende nitiere maparo ni osiepe gi kata kokoro joma ni kode machiegni ni inyalo loko negi nitie joma paro ni kiloko ne ng'ato tichango koro magi be miyo osiepe family friends luoro bedo kod joma nigi ndulme koro ng'ama dichuo koseneno ka osiepe ne ringo en bende onyalo ringi magi gin gik ma waseyudo ni osetimore ne osiepewa magi duogo owuok e keny mochako duogo bedo single nikech akweda bedo mang'eny. Seche moko nitiere joma tamo mine magi dak godo bikawo yath seche moko yath ikawo dwe ka dwe iyudo ka gitamore ni ok onyal miyi thuolo mar dhi kawo yath imanyo thuolo ni kendi midhi neno godo daktari mondo ikaw yath kata iyudo ka seche moko ka atako biro nikech joma nigi ndulme nitiere seche ma ka gino gogi onyalo gore piny onyalo riere iyudo ka ok omiyi support mora mora koro maendi miyo tich gi bedo matek nikech joma nigi ndulme dwaro support system motegno kabisa maka en gatak to en gi ng'ama nyalo miye support koro support ni ka onge to iyudo ka in kendi kaka ng'ama nitiere gi tuo mar ndulme koro gidwaro support kabisa ma seche ma en piny to familia ema nyalo miye support koro ka dichuo ema osebedo mabor tiende ni onge kaka obro yudo support gigi bro yude ka en kende nyalo yude kata kotedo mogore mach koro magi gin changamoto ma seche moko mine mantiere kod tuo mar ndulme bedo godo. Machielo inyalo yudo ni anxiety kata ka ochopo omora ahinya to ndulme goe piny koro en ng'ama dwaro ni obed controlled makata kaka imiye information message mora mora mikowone nyaka ing'i ni to idwa miye information no nang'o nikech mago gin gik makelo gini koro ng'ama ni kode bende onego bed ni ong'eyo matut nonro matut mar ndulme mondo miye support to mae ma seche moko yudo ni ng'ama dichuo man kode ok oikore mar wuotho wuodhno kode kanyakla koro yudo ka en gi stress akweda mang'eny ok onyal chung kende. To Caroline nikech waloso ka otudore kod atieka akweda mago maga jogo manitiere kod midekre mar ndulme iyudo ni seche moko e familia mana kaka ichiwo ranyisi makare kanyo Caroline iyudo ni kata ka chiwo ranyisi ni kuom nyithindo 4 to iyudo ni seche moko ni gin nyithindo 5 e familia to iyudo ni nyithindo 5 gi achiel nitiere kod midekre mar ndulme to koro achiel manitiere kod midekre mar ndulme ni iyudo ni seche moko jonyuol mage kata seche moko baba ne ok ohere to mama ne makoro ohere nikech seche moko iseyo mama ne ni nyalo bedo ni midekre mar ndulme ni owuok e side mar mama mar familia to iyudo ni nyathini be koro nyalo winjo ni en koro familia ka ok dware ichiwo ranyisi ni seche moko gin kata tero gi e skul
itero gi modeko to moko gi maonge kod ndulme titere skul mapiyo. Ere kaka anyuola onego bed ni ijiwo mar mondo mi otiekane midekre mano mar otiekane akweda ne jogo manitiere kod midekre mar ndulme mondo ging'e ni magi gin ji, yes gintiere kod midekre makama. To kaluwore kod yedhe ma ondik ne gin onego bed ni gimuonyo, gin bende ginyalo mana dak ngima makare kaka joma moko. Caroline. Gima aparo ni onego bed ni timo en ni onego bed ni ji timo ng'eyo mang'eny, puonjruok mang'eny mondo piny ong'e gima ndulme en. Nikech ndulme nitiere jogo timo akweda nikech giparo ni ndulme en gima kata kimodho pi gi kikombe mar ng'ama nigi ndulme omodho go pi ni to nyalo maki, kata kimoso ng'ama nigi ndulme tinyalo yudo. Ma kizungu luongo ni giparo ni ndulme en contagious. Koro magi e gik monego bed ni wanyisogi sama watimo ayanga weche mag ndulme e community, to wanyisogi ni ndulme ok en gima inyalo miyo ng'ato through mosruok kata sharing kikombe kata bede kom ma ng'ato bede kata rwako law mar jandulme. Koro ng'eyo gi kopo ni joge wa obedo godo ni ndulme en shida mawuok e obwongo, to gibro bedo gi ng'eyo mondo gik ma giparo magalagala kuom ndulme gi owuog e pachgi mondo mi gimanyne joma nigi ndulme yor thieth mar geng'o convulsion mopogore gi chiwo akweda kata paro ni tuono en gima nyalo makogi ka gibedo kod gi machiegni, mondo mi giket gi machiegni mondo gikonygi gimigi support. Nikech iyudo ni en gima nyalo goyo ng'ato kata e ofis kata e wang'ayo kata kamoro amora ng'ama nigi ndulme nyalo yudo attack koyiengore gi gima otugo attack to eri mwaluongo ni trigger. Seche moko mor mang'eny, seche moko wiye no wilo komuonyo yath to gini dhi yude ka en gi jowadgi. Koro magi eri e gik mwatemo wacho ni ka gibedo gi ng'eyo ni gini eri ok make, to kata kopo ni oyude to gikonyo gi mondo kogore piny to gikonye gi yaw kifungu man kuome, gikete position maber mondo mi pachi oduogi kaito gi ashuae mondo odhi mbele, moloyo ni ka gini ogoye piny to giringo giweye ka giparo ni ka gimule to gini dhi makogi. Koro magi puonj monego bed ni timore kabisa e gwengewa mondo jogewa obed gi ng'eyo ni ndulme ok en juok, ndulme ok en gimor gi lwet anyuola, ndulme ok en gimoro malich kaka ji temo keteno. En tuo mana kaka malaria nyalo go ng'ato, to en mana ni koro en gima omako obwongo mabiro to lal koyiengore gi gima otuge. Nitie gik matuge, koro gik matuge gi eri ema miyo onyalo maki sa asaya, to yath temo geng'o goruok piny. Nikech ndulme en tuo ma ok nenre, ok inyal ng'iyo ng'ato kama tiwacho ni en gi ndulme. Koro miyo tek mondo ipim ne ng'ato ni ng'ato nigi ndulme. Kelo point makare ahinya ni ndulme ok en tuo manenore, to wang'eyo ni ndulme en achiel kuom okete kategori mano mar ng'ol e pacho kae. To nitiere kad ma jogo manitiere kod ndulme bende miyoga ne ng'at manitiere kod tuo mar ndulme kata ng'at manitiere kod nyathi manitiere kod midekre mar ndulme. Ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi gibed kod kad makamano? To bedo gi kad makamano konyo nade ng'ama nigi midekre mar ndulme? Caroline. Gima nyalo wacho wi mano en ni ndulme obedo gazetted kaka achiel kuom ng'ol ma wan godo e Kenya ka, kendo sani atemo jiwo jogewa ni ng'ata mantiere gi ndulme obed kong'eyo ni mano en achiel kuom ng'ol mobedo categorized, kata ok en ng'ol manenore to sirikal mar Kenya okete kaka achiel kuom ng'ol. Koro yudo kad mar disability en otimore ni ibiro kaw ng'ama nigi tuo mar ndulme, kata ka en nyathi kata ka en ng'ama duong', obiro dhi e osiptal mar sirikal ma wantiere go osiptende mag sirikal matimo registration mar kad, tinde waluonge ni disability certificate. Kuom nyathi obiro ting'o birth certificate, oboke mar nyuol, obiro ting'o picha mogo matin mar ang'ada mar nyathino, obiro ting'o photocopy mar kipande mar jonyuolne, kato nyathini ibiro tere nyaka e osiptal
kama jolony mag osiptal biro ndiko ne barua koyiengore gi history ma janyuol biro chiwo, assessment ma gibro timo, kaito gibro ndiko ne report ma waluongo ni medical report. Mano kuom nyithindo. Joma dongo obro tingo ID gi passport, picha mar passport, to dhi godo be osiptal, tibro ndike osiptal kanyo kaka ng'ama nigi ng'ol, kaito form mar madaktari ondiko ni nitie joma bro go sei osiptal kanyo katigo e rubber stamp. Kosetime, sani time level mar counties, ok time Nairobi kaka nitime chon. Obiro kao medical report no eri, ka joka osetieko go sei, oyiengore go osiptal motime, thoth gi kao jumbe 2. Koro kose kao form no, to bro dhi gode cyber. Sani registration mar disability certificate itime cyber e-citizen. Kose tere e-citizen, to nitiere steps mobro luwo, kaito gikone bro chopo kamo print certificate no. Bedo gi certificate ni, konyruok ma obiro kelo en achiel kaka mana mapiyo piyo Kain nyathi madhi e school. Thuolo marwe marumo mana mapiyo piyo Kain nyathi madhi e school to obro yudo bursary. Nitiere bursaries mimiyo nyithindo mantiere gi ndulme kendo nego bed ni gisomo maonge stress mora mora. Mar ariyo, nitiere yedhe ma sirikal temo pango mondo kel koyiengore e bwo National Councils for Persons with Disability. Mama ndio osechakore county ma Nairobi, nitiere jonyuol ma osechako yudo yedhe go eri, koro en gima bedo rolled out ma joma nigi card go itimo negi gimiluongo ni, joma nigi certificate itimo negi gimiluongo ni mapping. Tiende ni kao namba gi mondo joma ong'e ni ji adi mantiere gi ndulme, mondo ka konyruok biro to ging'eyo ni ji adi manyalo yudo konyruogno. Nyithindo mane school bursary gieri, gi apply scholarship gieri kendo sirikal miyo gi pesa. Wantiere bende gi pesa machielo bende ma imiyo nyithindo mong'ol man gi ndulme miluongo ni Inua Jamii kata cash transfer. En bende samolande gi sirikal, onego bedi jonyuol wuok, gidhi gi register, to ento bedo determined a national level koyiengore gi namba mochiw. Koro nitiere jok mayude kod jomoko mok yude. Wachni mogik Caroline, thuolo marwe morumo tieno makawuono kotudore kod ratiro jotuo mag ndulme. Wachni mogik mana mapiyo piyo Caroline e bwo nyiriri 30 ka watieko. Wach mogik, akwayo ni joma nitiere gi nyithindo man gi ndulme owe akweda, to kendo giwuoge gigonyre mondo gikony nyithindo, nikech ka janyuol ok ogonyore to nyathi hinyore, to kaka nyathi medo hinyore e kaka obwongo medo kethore, ma kata kamano inyalo geng' godo, geng'o bedo matek. Machielo, jopiny mondo bed gi ng'eyo mondo girwak joma nigi ndulme, ka ging'eyo ni ndulme ok en gima mako ng'ato kata gima inyalo pogne ng'ato ka ibedo machiegni gi ng'ato, mondo wabed gi community ma inclusive, maonge gi akweda, mondo jomodak gi ndulme bende odagi kaka joma moko. Kuonde mindiko ji e tich, joma ndiko ji e tich bende owe akweda mondo gibed ka ging'eyo ni joma nigi ndulme nyalo tiyo, kendo ginyalo tiyo kanyakla gi jogo, kendo ginyalo perform maloyo kata mana jok moko machielo. Machielo manyalo kwayo en ni mondo oyudi yedhe mag ndulme, mondo joma nigi ndulme bende oyud yath, nikech jonyuol tiyo gi pesa mang'eny e ng'iewo yath ma miyo obedo baden ne familia. Koro kopo ni yedhe gigo eri nyalo chopo nyaka piny koni eri, biro keto misigo bedo mayot mondo joma rito joma nigi ndulme misigo ni obed negi mayot mar ng'iewo yath, nikech yedhe gi be dwaro chiemo mang'eny. Koro jogi nitiere gi baden kabisa, osigo ma joma rito joma nigi ndulme ni godo ni malo. Koro wagombo ni ka yedhe nyalo yudore, yedhe manyalo konyo gi michiwo nono, biro miyo tich bedo mayot. Erokamano. Erokamano ahinya Caroline Kisuge, jakedne ratiro ma joma nigi ng'ol, kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono e chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wago mbaka kotudore kod ratiro jotuo ndulme. Ang'e ni mbaka ma kamae pod wanyalo kata medo goyo chieng' machielo. Erokamano ahinya. Nyakwara
Jaramogi Ajwang' gi kanye mochopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mine wacho wakawo mana yweyo madundo gi sani kaduogo tabo bedo kadhi mbele kod weche manyien magoimore kik idhi mabor.